kole luoke kama ing'e maber ni sama ne wadhi e yiero ne nitiere lweny ni to ere ng'atno mane dhi bedo jalup ker mar kerwa masani to wang'eyo ni tension nobedo mang'eny sana ma finally ok adwa wuoyo nikech an ok an ja Kenya Kwanza an ja Azimio to kidwa ng'e ni lweny nitie penj na omera ni niya sani endi ne ker mar piny Kenya ochopo e Kenya ka jalup ker pod ne nigi homa jalup ker pod ne wiye baro pod no dhi e lamo ne pod ne tweyo chien kacha chande ne waneno niya chik mar piny wacho ga ni sama ja ker wuok e Kenya to katiba marwa oyiene mondo hand over power mana kaka migosi ng'ama mungwana sana migosi Uhuru Kenyatta no hand over power ne sani jatend piny Ruto un sani ndika no wuok to ne uchoko mana nyithindo moko mino matiso mino uyanyo godo deputy president emano okow jatend piny airport sani ndiko kano duogo dakne ni kane wach moro onge dakne diga chako no dhi orwake wawatieki wach pon mara dakno dhi orwake mar ariyo kano dhi Eldoret magi ok weche ga jalup president daga chiel kende misanity jalup president uone moywak mowacho niya jogi tiyo gi jok moko mondo dhi interfere gi gima gitimo e Mount Kenya mano nyisi ni jalup Kenya en mokwongo gima nitiere en gi gima iluongo niya real time intelligence okonya wuoya no ga gamba kaka samoro wan yago mbake korgwe koro miyo owadwa adieri en niya bedo jo mabeyo mopogore gi yako mwanduwa weuru sano deputy president weuru oti tije makatibo miye but penjo wala ni penjo to adwa penjo ni iluoko